Nyakorom gajong dakiken prero kuda boro tok sadek marukinyi gisani harwake kidieny machielo ma en twake chenro mar mbaka oromo machiegni. Twak makamanya korom gajong wadoro bedo godo nyakarom kanyo saa 5 mar onyango manyiso ni wantiere gi kind thuolo mano mar saa 1 gi nus mar chuoni karam na thor wach ma bende wadoro losi. Higni na para chakre ne sirikande mago mag loch gwenge chak tie pacho kaindi. Mano chakre higa mar 2013 nyaka higa ni ma en 2023 nitiere romo ma bende dhi nyime, romo mar riwruok mar governors ma bende dhi nyime e county mano ma Uasin Gishu. Romo ma mnando chakore chien tarehe 15 geno ni biro bedo korumo chien tarehe 19. Wasebedo kwa menyo okenge mopogore opogore ahinya dogruoge mopogore opogore achiedh nade ma osebiro kaluwore kod sirikande mag loch gwenge. Odioche manyoro nwa mulo weche motendre kod thieth. Odioche makawuono wamula nena kotendre kod counties magwa ahinya MCAs kako osetiyo. Nyakorom gajwang geno mara ning'eyo tije MCAs magi ma bende isebedo kiyiero chakre higa mar 2013 nyaka sani higni gi 10 gisetiyo e yo machalo nade. Mana ka pile yoronwa ote magote machoka rede ka uchel nono mbui mar Facebook iyudo Ramogi TV. Tudri koda fan page mara e mbui mar Facebook iyuda @Sharon Ongao. Okiny makawuono hadhi bedo gi welo buora moko kuom gi dhi bede county mano ma Uasin Gishu e gwenge mag Eldoret mana kana senyisi kama bende romo mano mar 10 mar governors dhi nyime. Kata kama ne studio mar buora Nairobi ka antiere kod wendo ma bende osechopo. Nyinge Chris Owala ma bende en director mar duol mok mar piny owacho mong'ere kaka Community Initiative Action Group. Owala harwaki ni machiegni ka thuolo mar moso jopiny. Erokamano Sharon. Amoso nyikwa Ramogi kamoro na gintie ageno ne gidhi maber. Ago erokamano ma miya biro studio makawuono mar Ramogi. Pok adonje but aparo ni wabiro twak maber. Machiegni ahinya kendo amor mar bedo kodi kaende. Akini Chris Owala mana kachako kodi apenjo mapenjo Nyakorom gajwang kaka MCAs magi osetiyo. Kuongo mondi ni wuok e county mane? Awi county mang'eny. Atiyo Kisumu gi Siaya. Mani yiere. Kama onyuola en Siaya. To atiyo Kisumu, to atiyo nyaka Siaya. Migawo ma atiyo go tiyo Lake Region no duto. Koro an go experience. Counties go duto ma Lake Region. Kichako Migori bichopo nyaka Busia. Koro asebedo kwa tiyo machiegni yore mege loch gwenge. Loch gwenge nyaka ne bi higa mar ne ngeno wago kuran katiba 2010. Ai ochak yiero mokwongo ne 2013. Mano yiere ji mokwongo iwach mar devolution. Koro wasebedo kwa tare kod gi wasebedo kwa gombaka wasebedo kwa but gima wang'eyo no devolution or loch gwenge. Ne en gima ber ahinya ma kunyal pimo gumoro. Kitkido kaka sani sirkal chal kabed ni wange devolution koro chandok achiedh nane koro ng'engi pinje moko makaluo mane ko support sirkal kitwido ka ng'ato sirkal jowacho no nyaki bed shareholder yaki yud gimoro sirkal madiwach ni dongruok oseneno dongruok gima ne wa expect pok wayudo devolution to nitie matin mopogre kod ka onge kabisa kane bed devolution onge eng'oyo wawuoyo ga seche moko no onego wata devolution maber kesa ni wuoyo ka kia Siaya Nairobi no bed Siaya kia Kisumu Nairobi no bed Kisumu koro ka Nairobi no bed Kisumu onego bed ni yudo tudok matut go sirkal ma Kisumu onego bed tudok matut go sirkal ma Homa Bay kia Homa Bay onego bed tudok matut kod sirkal ma Migori go sirkal mora mi aye to gimwasana no higni 10 mokalo achiedh nane osebedo mang'eny modolak osebedo mang'eny ido ka kuonde ma gik moro bed ni watimo kata counties wa kata timo go MCA kata kirango wach MCA ma temo wacho MCA no mondo chike mat konyo ngima dhano MCAs onego bed no girango kaka sirkal ma executive tiyo mondo tiyo yo makare ayoro bed ni gin machiegni kabisa gi jopiny yaka gitong'o representation kito kinyal timo representation ko kichiegni ng'ama idwaro represent kodi yudo thuolo ne ng'eng'ne MCAs bor gi japiny gima giwacho gima japiny bor okagitimo oversight okagitimo gigo kare okagilos chike manyalo loko ngima dhano
mondo obed onengima maber. Tiparo ni mano timore nikech ang'o? Otimore nikech achiel kuom yien sama wayiero ji kwarang to be wayiero ng'ama kare. Mar ariyo, kwaso yiero jogi dhi bedo ing'eni sama be hinyo kiyiero MCAs kata Konde kata Kisumu kata Siaya. MCAs gi dhi chako dwaro pesa kuom executive, ng'eni executive budget maduong'. Koro gichako dwaro pesa kuom joka. Koro tich mondo mi tim ok inyal. Mar adek yudo ka staff mondo obed ni konyo MCAs loso chike kaka technical staff. Yudo no pok obedo promoted higni 10 mokalogo. To ok ondik the right staff manyalo konyo loso chike kaka robed wan gi legal unit assembly makonyo rango chike, wan gi research department makonyo timo research mondo eka chike bi mabeyo. Yudo department gi duto okolos gi yo makare. Makoro mano to dine governor. Din assembly. Which assembly service board. Nugu teko mar ndiko jotijgi. Koro gin mag ndiko jotijgi mati assembly. Koro gin mag girocho ngima mar devolution. Tek bedo ber mar devolution. Bro bedo na maber kwan go assembly motegno matiyo jopiny yo madware kaka chikono wacho. To kapod wabedo ga assembly mwaneno ikaluoka gi to pod modolak. Kati bedo governor maber to oversight onge. Oktim malongo. Oktire kata mana piny modongo kata na America. Oversight nyaka bedie motegno mondo mi ng'ama ni tich telo otikare nikech kata mana in ka onge ng'ama rangi Charon be timo giche maber be timie gino ng'ama rangi biro miyo ka idwa timo makosa titimo gino kolingana gi chik. Wala karam daka pok wang'eyo ni seo dhine ng'a karam naka dhine japiny ma bende yiero MCA apisi nikech jopiny bende nitiere kod ting' nikech wan bende dweche kata mana bang' higni 5 wane mwadhi kacha to waluto no MCA ombulu kaluwore kod kisera mag ombulu ma bende gisebedo karam naka gisero godo jopiny. Kata kamano thuolo en higni 10 chakre ne loch mag sirikande mag gwenge chak tiyo kaka Chris Owala jala ma bende osebedo ka kedo ne ratiro karam na mag oganda. Inyalo miyo gedi e wi 10? Nyalo miyo ariyo wi 10. Ariyo wi 10? Yes. Aboro no dikany. Aboro no lal nikech gima geso timo maloko ngima dhano. Kidhi hostel today. Yath ng'en onge. Jotich mindiko kod to ng'eni hostel en gima lich ahinya ngima dhano. People jomoko modho pi mayawo, pi moko modho go dhok, kama jamni modhe, ema be pod umodhe. Ndeche kuonde moko nitie iyawa to kikale kiny to ok nyal dhi kama idhiye. Iyawe one way to koro onge kama dhiye. Classroom nyithindo ma pod ECD main function mar county government. ECD go pod ng'eny gi jopuonj makare onge. Kirango wach kata ma public participation monego bed ni giloso chike mondo jopiny otudre gi sirkal yo makare ok time yo makare. Ting'en kokitimo tudruok yo makare to gimiloso no kata iot nyalo bedo simo kone in idwaro ringo to idhi ng'iewo ringo to joot ok chamo ringo to giwinjo mi ringino to gin ka gichame nikech ok en gima giparo nikech kunde ka kinde kiketo pesa kama dwarre ka waji go mbaka nwani wadwaro mana ndara wadwaro deep wadwaro agriculture kiketo gi pesa no ibedo ka gibiro bedo mamor ad gibiro rito to kinde ka kinde mido ka gimia wacho na boro ni onge nikech MCAs wakoso yiero office ng'eny giringo jopiny ok agedhe go mbaka gi jopiny gomba gi jopiny ni giluoro mologi mana mora nikech giparo japiny biro kwayo gi nikech ne gidhi office ne ginyiewo their ways to the office gichulre ginyiewo jopiny gu pesa e gidhi office koro duogo ne japiny mondo gigo mbaka ok yot. Ang'eno kiny maka una dhi bedo koda MCAs kaindi nyawadwa Eric Owenga nitiere kaunti ma Uasin Gishu gwenge mag Eldoret to dhi loso gimoko kuom MCAs kiwacho ni dwaro mar dhi ir japiny bedo matek gin bende samoro gintiere kod gimomiyo ni samoro chopo ne japiny nyalo bedo matek ahinya kar omenda kanyo ma bende ngine wadhi losi. Ing'en ng'ato kiso yieri en ok kiringo tide duogo ire nango kendo Roben kiringo tidi chuth to me giringo kochopo sakura giduogo gima lich ka en ok gimi kikalo budget kit county tiyo gi budget ido ka budget mang'eny ok dhi idongruok ma loko ngima japiny projects iloso beche semoko mamalo to iloso gima recho because kantie tudruok makare to MCA gino ng'en ne project gilos kare project giloso ngima dhano giluwo project kiloso kit gin gi teko mar MCA sani kit governor kitso bedo governor tidwa loso pesa mondo ikonygo jogi
MCAs be dwa loso pesa mondo konygo jogi achiel ariyo adek. Koro gima timore ni japiny ni kende. Japiny ni koka ne en kende, japiny ni kende, ng'amoro mo represent ya onge, joma ni office gi kaka MCAs masani. Anyalo mi example. Kita kiyudo gik ma ji wacho no governor launch gima kama, governor launch gima kama. Gigo ilonchi gwani book. Ng'ama nyalo luwogi, oromo MCA obeno luwogi gichop kama. Ero kama na inya mago duto te seo mabende wabiro bedo kwa penjo MCAs mabende owenga nitiere gode gwenge mag Eldoret. Ero kama na inya nyakoro mga jwanga parni kopogore kramna gi wendo mantiere gode studio bende ni thuolo kaka japinya mar oronwa ote inyiswa pachi kalure koda chakre higa mar 2013 nyaka sani higa mar 2023 chakre no chak yiero MCAs bende gisetiyo tijigi kako winjore gisani nyawadweri ko wenga ka bende nitiere e gwenge mag Eldoret nitiere gimoko kuom MCAs mabende odwaro poro godo wach owenga kinyalo mna winja amusi ni misawa inyalo mna ka otwak ge kanyo awinyi malala nya Sharon mana kiwacho na abiro na chiel ka chiel ka ka sports club Eldoret kuma kawuono ne dichieng mar ariyo ka chenro mar sidha yanga telo malosh gwenge dhi nyime e county ma Uasin Gishu ka inyapano dichieng manyoro jatend piny William Ruto nyochopo ka kendo nyoya yanga to dichieng ma kawuono bende wan kod geno ni ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ma bende ong'ere kaka jalno ma osebedo ka kedo matek mokalo ni weche mag loch gwenge bende biro chopo ka odichieng ma kawuono mayudo thuolo mar twak n'oganda ma gie sani koro donjo ka to wang'eyo maber ni loch gwenge ni gie sani kuom thuolo ma higni 10 nyaka ne chake higa mar 2013 jokanyo ma county assembly gin achiel kuom jogo mosebedo ma idewa ahinya maneno ni kit telo ni odhi nyime kendo koweyo ariyo kuom tije magi ma en chungu ni jopiny ka achiel kod loso chike jokanyo mag county assembly gin achiel kuom jogo ma bende ng'iyo kaka kit telo ni tiyo ni jopiny kendo kaka omenda ka achiel kod gigo duto makonyo wach matelo ni dhi nyime ei counties magwa kapok adhi mabor anyamena koni ni an kod achiel kuom MCAs kata jakanyo ma county assembly ma ok county ma Siaya ma bende ong'ere kaka Francis Otiato ma en MCA ma East Imbo e Kachunguro ma Bondo machiegni migosi Otiato wang'eyo ni usobedo ka uluwo nyasi ni kendo un wegi kaka jokanyo ma county assembly ing'iyo ahinya to ka gima odhi marach e kit telo ni kuonde ma ai kane un ma bende samoro ipenjo to chalo nang'o kuom higni 10 inyawacho nadi e kit telo ma loch gwenge ma kawuono koro ihingo e county ma Uasin Gishu ka guys sani danda wachi ni kaka counties wasetemo I'm privileged ni my second term mara bedo ng'ano moyier gi jopiny mondo represent gi assembly wasetemo and nitie gik mang'eny modego bed ne timore mar mondo mi wati our core functions kaka MCAs maduong' ahinya ong'e ne tijewa kaka legislation oversight and our representation tek ahinya samoro kaka wan like challenges mosebedogo in the last 10 years mag devolution go is that autonomy marwa kaka MCAs mar mondo mi watim oversight has been a challenge nikech iyudo ka kochopo kamoro ma idwaro mondo mi itim proper oversight to resource ma in go mar developing jogi onge idwaro penjo hard questions to the governor to governor ni emiduoga ne rely kuome mar mondo mi okonyi e development ge japiny to kia weche mang'eny gi en bwana na yiere ne timo ma na yieri ni kelna pi na yieni ni pana ndara na yieni wadwaro yieni hospital but the moment ma ichako penjo hard questions kuom governor seche moko chopo kama governor wen bende nyalo wacho ng'ane koro donre koda koro nyaka wadwar yo mowuok onya weyi koro weyi kose weyi to koro idong gi japiny ndara nyo loso wenus governor wacho ni weri go omiyo in our role one gi challenge especially timo this oversight in the event no nyaka wa rely
kochopo kama nyaka koro nwa rely e governors e development of mag wards wa. Two, ibro yudo ka the general other general activities seche moko chopo kama wan wawegi ka idwaro timo activities magi to rely on financing from the other side. Idwa the awach no the kata maybe other meetings, limited resource that is. Ana pesa moro I chair legal and justice committee. Ta ana pesa maybe come $1 million achiel kata $1 million as a committee funding. That limited amount kadhe bwatimo teacher achiel mwadho bwandik report bwachako dugo present in the house. You can only do 2 projects to pesa no room. So the rest of the remaining period, yonge gima malich menyalo timo. So japinyu gonduru ka jati ini won kata in your legislative activity, yonge funding mar mondo mitiman. Adwa na winjo kaka jakom mar legal and justice, awinjo ka jo ndeda oyamo ina mkucha gonduru. Their rights are being violated by 1 or 2. I need to go there. We do investigation. We do public participation. But we don't have those funds. So the key to it, any other than that autonomy, marmondo mi wabe called proper funding as a house. Then that autonomy ne wanyalo yudo pesa wa makataka goraga governor. Nukura keto governor tesri mandamondo tinija piny to activities mana chiko japiny ka to nyalo ga dhi nyime. Koro kiwuoyo wach mar luoro mar keche oversight wacho no kunyal timo maber kaluwore ni samoro uluoro rakre kod governor nikech en mo omiu pesa to sani koro pod kuom higni 10 gi wacho ni in mae koro tam mari mar 2 nyiso ni samoro isobedo kanyo to nitie gima onego ni tim to kitim nikech iluoro kolo wang governor mondo No, aparo ne nyalo ng'eyo ne keng'eyo history maran kaka Francis Otiato mo represent that mano poko kumona tiyo tich mara mar penjo governor penjo but seche moko nikech an ang'eyo kaka bro timo gika ang'eyo kaka bro dwaro pesa mara ang'eyo kaka bro deal with all those other relevant authorities to get what they are, but you see the bigger picture en seche moko ng'ato luor joma ng'enywa waluoro wang' awuok gi governor e ward achiel. I'm just supposing I will governor a ward achiel. Tuntie kama neno ka governor timo marach. Do I have that moral authority mo achak penji? So in short, as much as that will not affect us bigly, but it is essential. No mondo wabed with those basics. Ne ineno kaka grosani. Jo Senate nyo dwaro pesa mar oversight. CDF MP kata go kucha no gore president ge jotimo direct oversight to the president, but then CDF Sani Senate women reps ne kod pesa marage marangaf, though they still do the oversight. Senate bende koro dwaro pesa marage mar oversight is Senate. MCAs is the last grassroots person dealing with these people. We also need that funding. Mar mondo mi abed free will. Ne anyalo gora kadwaro excess resources for my people, but I have the money for the basics. So aparo ne those are the challenges most ago. But so far so good. Aparo na kaka assemblies we have been progressing well. Other than when you look at maybe in terms of remuneration and in terms of what, but then kwang'iyo kamo kaka sea kumi ae wacho maber ni sani en tielo mare mar ariyo bedo MCA be paro ni wach mar oversight ni kata ng'iyo kaka governor tiyo kochako kod governor Rasanga sani wani governor Orengo be kaka un MCAs masia usobedo kutime yo makare ma munya maonge luoro munyacho ni kama ne de marach kama to wala so kama no origina kama. Yes, anyalo wacho in this with a lot of confidence ne as assembly masia wasetemo mondo mi watim oversight properly kendo we have been forwarding one osetiyo ngene challenge mo anoko kai my bembe chando ba ja piny seche moko ne where do we end, where is our role ending kaka MCAs wase luongo ja piny like last inyalo yudo ne ade I bring in a motion questioning particular activities of the government. To that motion to what discuss in the House. General House adopted. To adopted
there are relevant authorities who now execute the next level. Like assuming last time serikal mukalo, I did bring the motion more question ago because we had issues about Rasango Kwalo, Governor Kwalo, Timrenade, but we were even informed some of these things are under investigations. So anawona kilo motion mar mondo me wa penje DPP to kod EACC to cases magwa masiayagi usebedo ku investigate nutiek investigations karango to what is the actual position. You know, kataka watimo recommendation na chalma peso lalkai. We forward, the only thing we can do and forward the recommendations to the relevant organizations. Watero ne DPP, watero ne EACC, watero ne DCI for investigation, but what do they do with it? Koro bro wajono okwalare to MCAs only. Limit marwa no wase forward. Joko bait. Dang kwad den wade chako gore ke jogo office gin koro EACC me wa report para nen chakre na nyaka penjo cha mu akwayo the EACC mondo me wa status mag progress mag investigations mag. We have not received it to date. What do we do about it? They will tell you we are still continuing with our investigations. So I can confirm this, that for sure we have been able to do our bit as a house. Was it Timo Madwanyal look at even legislations. Can we be anti chike mokomane okobeyo? There are duplication of some of these sections of law. Was what of those amendments, and so far the House kaka assemblies upon no certain. To koka kori kaki wachoni kori iparo ni samoro ka in MCA kechonge ni chutho ntie kabero konego benu bedo siep governor. In quote mang so ni kata kote ode marach to kono benu kwere to kwa ng'iyo kuonde mang'eny do kasi moko yudo kantie pogruok e kind tie MCAs moko mochung' machien kod governor moko nitie mabende balo kode. Iparo ni mae samunya temo rocho kata thiro dongruok mag kor gwenge sama korwa hingo higni 10 kaka wuono. Ya ing'eyo ne adier makende the governors got a lot of things to do, a lot of say in some of these developments. Governor Nyalo decide to some more or identify flagship projects mage. They are focused on particular ward or a particular sub-county. And kagetimo mano tingene gikone nini, and then the law is also limited ne ikuomwa sama proposal ma budget to work a government from the executive bureau. There are limits ma we are allowed to change, not more than 1%. So that 1% we are allowed to change. Technically it means that if the governor duaro nomondo kelgini kaen skewed, so it will be skewed. The budget will be skewed, and there is nothing that we can do about it. We are also limited on the amounts of changes that we can do to that particular budget. So relation with the governor plays a lot on the terms of Gikmede or projects with the team. And that has really compromised our role in terms of oversight. Onegote mango kete yiwaka ni ntie kaka badu kata odiu ma oku ntie kuma ugikie. Yes. Kwa koro angamo negote monde koro uyudi thuolo mar yech kutiyo tijuye makare. Aparo ni gima duong' modego beno atimo enene the oversight moro mondo mi watim oversight maro properly enene mana kaka nyo wanka wach mar CDF. Ing'ene seche gi wawacho kaka na MPs wa moko manyoringo wakata kadhi kuonde moko gene wacho ni boss, you don't need to go to the president to do development of your people. You have the money here. Tell us what you are doing with this money. Kata sane okap in that position that no kochuno na I have to beg the governor. I have the money to develop my people. So we really need to bring this, just like gisen necessary no mondo gichiu CDF, gisen necessary no mondo gichiu ngaf, gisen necessary no Senate onego be yudo pesa. They should see it necessary ne kata MCAs the local, the interest maro mar devolution ne pesa nyaka chop piny. Why do we now centralize it at the county level? Why can't it go down?
So and mar mondo mi watim proper wagine en watem yo mora mora, whether it is the change of the law mondo mi pesa ochop kama ochope the ward. That was the interest. Japiny mogik chenga ward kacha. That is the level, the lowest level, and that is the general intent mar the constitution. To mana matin be akeni nya wuoyo wach moro kechuso bedo kudhiro bende ni monde osara maru onego ng'iyo makare. Yes. Samoro dibed ni wach mudhiro mar kiti mumanyo ni en nikech yuto maru mapiny kose nami udhiro wach mar osara ni. You see, who is an MCA? What are the roles of the MCA? Usipa sani kibiro chieng Friday an gilieta par mode wena go look at it. It is not described in my roles, but Japenya expect me to do it. What do I run? Chikon wacho nango. Japenya expecta mondo mi lakini gima oket ni constitution onego beni tiyo to tije mondo bena tiyo en representation kalo chiki assembly kuja wacho weche gombo mar japiny assembly to kod kalo chike magi gik mondo bena timo kod loso budget kuja. But in the reality gima I'm expected to do is totally different from what sani koro ka ibinjo kata kandaro losre marach ibro penja no tera ngomo lare losre marach. My work is oversight. Yes. And how do we oversight through committees? We only ask these questions. So, anyalo wacho ne when as much as we rikata kod mago, we want to make this thing MCA attractive. Mondo wa attract professionals. We are dealing with a situation we do a budget of 8 billion, like say in Siaya. Samodo atimo budget mar 8 billion. Ngano midwa yiero mar mondo mi obi otim budget ni. Sama ewacho ni ya governor is a graduate, is a professional in a field. CECs are graduates on a particular field. Chief officers are graduates on a particular field. Directors are graduates on a particular field. And you want me, anage class adekni, adwa oversight graduate, who is a professional in this particular field. How will I do it? But then, how do we want to make MCA seat attractive to the professionals? How many graduates earn 100,000? Ng'ato uga bank mare manyo tiyo odwa join assembly mondo konywa e budget to kod oversighting financial issues. How many people will leave bank to come to be MCAs mar mondo mi okony county ing'iyo kaka pesa tiyo? How many lawyers will leave their job ndwa bedo MCAs mondo mi okony counties? So the issue manka enene, yes, let us make this thing attractive. There is not all my MP team or my MC oktim. Koro dongingen sama idwaro telo to idwa telo jo piny. Yes. Koro sama wacho ni obeda attractive ni inang mingiyo munde giman kacha kose ingiyo. Wacho kania there are options. Ingeyo na dier makende kata yin kawuono kini media ne gine ne as much as ne hero bet media kuro nyithindi nyaka chiem, and you will go for the best opportunities. What we are saying, one code leaders, one code jogo ma are inborn leaders, but nikeche gidwa find for their families, they will look for the best opportunities. Wo wacho niya, sama gini obedo competitive and attractive, everybody bro wadwaro mondo we kata tije manyotiyo kacha. Nikeche onge ngamada no, it is not voluntary. Na biro no corona dwa telo japiny kora biro makata kage. No, family na nyaka bidak maber. Nyithinda be nyaka dhi mani school nikech kiny ni penja ke ka nyathina somo gine nyathina wuotho gotiende nono to karangane ne wayiero ganango. Dongi wacho ni jopiny ni chunygi miyo gidhi tich. Jopiny ni chunywa. So sama jopiny ni chunywa an japiny ni chunya seche moko nyok ang'e mshahara momi aweyo bedo OCS ba bira beti korgo nikech nyok ang'eyo mano. To how many people will do that? To sama wamiyo mae chopo level moro makori gwengu kacha. In kawuono ok dandi bukri ne weyo nikech kose into yonge gi japiny chunyi. Dongi be in gi japiny chunyi. Dandi we tiji ni biro bedo MCA. Seche moko kichule 500,000 tidwa biro 100,000. Dandi we mano nikech hero japiny. Koro gimitema wacho ni mondo ubed kod teko maber mar ng'iyo kaka county kata governor tiyo onego bed ni one the key thing in the autonomy of the assembly in terms of its resources from the executive. Two,
ward development fund mar very specific to the wards. Better we create committees go manakaka CDF bedo run. 3, enhancement mar salaries mag MCAs gi mar mondo mi gichopi level moro urea moro maber ma ji te nyalo understand kata en owuon obe nyalo bedo comfortable. Nikech tije motiyo mang'eny of the legal work is too much and very much involved in terms of finances. Wasaneno ka kuonde mang'eny kata na Siaya sani waneno kod case machielo waneno ka thoth governors bedo matek kod MCAs moko yudo ka MCAs bo gin gidwa thicho gi oko. Kiana chutho ko yomoko jone en siasa. To ere kaka mai thiro loch gwenge yuarok mabedo e kind MCAs kod governors ma wathoro neno. Ing'ene yuarok sani no winjo gima nyomuoch Nairobi ja. Yuarok mokwongo gima kelo ga yuarok en ni, like you've rightfully said, ne awadwaro development. And the moment mabro deno ka projects mag wards I believe ni gima nyaka duoka momiyo nyalo duogo all of us MCA onge gi limits gima bro duoka ka en tich ne japiny to sama seneno ka pesa dhi one wing to mabiro e ward na onge nyaka chak goko to a governor digo koko mara benen pesa tiyo maber kosigo koko taben mokwongo weri kod tiyo maber mokwongo kata kapod tiyo marach kata uti marach ward na. That is the first thing. Nikech kosechopi ward na ku tabro temo koro ng'iyo to be utiyo maber. So if I am an MCA to waonge kod development projects ma prioritize in my ward, will I make noise pesa matiyo marach ward moro machielo? Akwonga chako gi how are my people manoyiera nikech as a representative of them samani assembly kacha odego be nang'iyo to bende projects ma japiny okwayo nikech kakatimo mano to asegarim. So you are chakre kanyo in the resource allocation and by the basic definition mar politics ngene na resources to gimaji laro momiyo wagore gi governor en gane walaro pesa walaro resources. Governor nagi priorities mag gike modwaro abe an kod maga maparo no dego bene tim. So as much as ne wadhi nyime kod ginenegi kapo no bro bedo no aonge kod independence have been seen in other levels. Wawe uru chayo tije MCAs, wawe uru chayo ward. The whole constitution is anchored to the local person. Wateru uru pesa piny neja piny makawaida cha mar mondo. Kawuono kibiro Siaya will tell you all the activities ECD mibro kwano hospital ginderni moya mibro kwano gin gi pesa ng'eny gi gin motim kod pesa mane waketo mar equalization fund Martin Made ward, which is like now we have about 20 million per ward. So what you will be able to count at the end of the financial year is that 20 million manual the ward. The rest, do 20 million times 30 wards, that is 600 million, and we have about 2.8 to around 3 billion. Japany Makao, it will not see the other 2.2 billion. So that is why we are saying that kapon pesa made directly to the warden is what is effective. Majapiny alonen. We let us enhance it. Mondo kada kwa flagship area dek moko for at the county level, but the most of the money should go to the local person. Kum higni apargi inya chonu bende nitie gima MCAs nya kwano ni giso timo maber loch gwenge king'iyo kod kumwa ai kata kuma ai county mangima. I will not want to speak for the other MCAs. But on my side, I will say, I wish ni penja na ana won kaka koroti ato in Imbo East to be didn't take more set. I will say we have really tried in almost all sectors. Wasetemo kibiru sana like now in my ward. Almost the whole ward is accessible. We have done several roads. I do an average of about 10 roads in terms of opening and maintenance in every year. One called Sani Gadakibro, one again to train in various skills. And Mageta Ben Kari, Mageta. No, Mageta is on the other side, on West Imbo, but within the county, so we know what is happening there. So Kibiro, Tibro Yodoka, one got a lot of issues. Erokomanya Ramogi, Podua Wadi Martin, Hobro Duogo, Obina Chilka Chelco, Eldoret Sports Club, a county mouse and issue.
Mana kamano nyakorom gajuanga mano nyawadwa Iriko Wenga achiel kachiel kintiere county ma Uasin Gishu neno kanyo kano loso koda MCA mano ma East Imbo mong'ere kaka Francis Otia. To pod manyo no MCAs moko ma bende biro bedo komulo godo wach pod antiere ke studio gi Chris Owala. In bede kama intiere gweng' kanyo nyakorom gajuang wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo kaka opachi ahinya nyaka luore kod okang' ma bende walose higni 10. Bende MCAs osetiyo kaka dwarore. Wako yo matin kik dhi mabora. Kwa dugo to you can ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo eskiza kod inyalo diyo *811*343# ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto magonagi. Ero kamano. Nyakorom gajong machiegni kendo waduoge okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono wapenji higni 10 chakre ne sirikande mag loch gwenge chak tiyo e pacho kaindi bende MCAs osetiyo kaka dwarore. Abro bedo kasomo otegi e kind thuolo manok edman na winje bende pach Chris Owala ma en director mar duol mok mar piny owacho mong'ere kaka Community Initiative Action Group Kenya. Chris, winjo kaka Owala oseloso ilo MCA Otiato kako siloso mano Francis Otiato MCA ma East Imbo oloso achiedh nade mabende gisebedo godo gimomendo ginyal cholo dongruok e makare. Awicho mana pachi kotende kod kako loso. Sharon gimanyalo chako go en Otiato en MCA kuom MCAs ma Siaya to en MCA moro ma rieke zaidi Siaya. To gik mowacho duto mriambo. Gik mowacho te miriambo. Riambo kabisa. MCAs gine contractors. E gimotamo gitimo oversight. Number 2 en
kaka Siaya County Assembly gin giwero wend speaker gin jokwaya mege speaker nikech giketho committees mege house giluong gimon gen oversight committee no committee ni ka gidwa timo gimoro to gidhi Kisumo ichulo gi pesa per DM gimoro motimi assembly ikawo the whole house itero Kisumo report cho timgo ethics and corruption commission bo owacho jo Siaya County Assembly notimo meeting 34 i county ma Kisumo meetings monego timi county assembly ma Siaya to meetings giduti ochul gi allowance mokala wacha to mano pesa japenya mano pesa moro modhi yath pesa moro modhi ndara pesa moro modhi chulo nyathi school fee pesa moro mochul japuonj ma ECD to pesa ni ichule gi joka executive samoso chuli gi executive bedi team oversight nikech mane wach nikech ingini kaka MCA ting mar MCA en mar neno ni governor bende timo tije yo makare nikech gin bende magi chwalo kata na moko kuoma paro makamagi e odak counties kata na county assemblies gi samoso tingi bo teri Kisumo chuli allowance chuli gi executive nti meeting mara chiel ma ichulo gi $1.17 ochul gi $1.17 gidhi Kisumo $2 pesa ni koso chuli kamano dipar japiny bro yudo pesa dongro kanye kanyo cha jidhi demonstration mogik jo Siaya County Assembly no chuno executive bo chulo gi ndala beach Mombasa gidhi Mombasa to yath onge Siaya gidhi Mombasa to pi onge Siaya ni gidhi kalo yakadi kal budget ma Siaya dibed ni matimore mana ka nyalo kora mna winjo pachi dibed ni matimore kaluwore kod omenda manok mabende giyudo ang'eni SRC no semedo gi osara mano mar $10,000 ing'e na giyudo go osara mano mar $144 e dwe ka dwe sani koro giyudo $154 karo osara mar gito yieno onego medgi kech speaker yudo mang'eny moloyo zaidi to government tin mar MCA gi speaker no duong koro miyo gi speaker no bed no gin jatend speaker okonego bed ni speaker jatend gi kech gin magi yiero speaker to ka speaker yudo pesa mang'eny moloyo gi to koro gibedo moro ma gibedo vulnerable pes gi no do medi e chopo kata 100,000 do kondo koro gitemie wacho kech expectation be ng'eny kuom japiny but mano kumi gi stop timo role gi nikech kirango kata Siaya kama iwacho mheshimiwa seto ngima ber kaka nicho ndik ji Siaya nicho rochre jood gi go ywak kamora mora nyithindo matindo ma nooro kwayo bo omi barua to donjo tamogi ikawo pesa kuom gi jotije gi kawo pesa kuom gi ging'eyo gigi gin part of them ndeche miloso gi contractors mabogas makti sama uweni speaker the county assembly gitero pesa mang'eny gimiluongo ni legal services Siaya kama giwa kama teto wachani so pesa legal gi ichamo go wakili oko mar county pesa moro modhi japiny dongruok ichulo wakili mondo the represent court kata sama weni jo Siaya gi kama tel gi hono tiatono dwa kawo pesa jopiny haya go wakili mondo go dono gola mondo the represent gi case ni kodo donyo duol duol ne kobedo impeach pesa ni ado nyiego yath japiny jogi again okawo pesa mang'eny olokre gima itimo development gigero pi gigero hall gitimo ang'o wards pesa moro bedo executive matimo nikech the chiko wacho no kitime to in MCA who will do oversight for it ero kama na inya kuom paro makamano walo makapaka paro no gi kanyanya korom gajuanga Millicent Adhiambo bende osekore e county ma Kisumo Millicent anyalo nini yo makara misawa county ma Kisumo ochio nada ngini idwa bagonwa twak gi bunge la wananchi e county ma Kisumo nyalo mna kawe gi kanya ero kama na inya Sharon achiel kwa woke bunge la wananchi Central Square chuny boma ma Kisumo kaende mayudore apaya ma Odinga bende githor wach ma wan godo e studio kaka MCAs osetiyo Kisumo kaende wan gi wards 35 ma bende ochung'ne gi kod MCAs
mopogore opogore. Mano ema kelo watwa kod jodak ma Kisumu kae ne mathothne bende thoro bedo e bunge la wananchi kae ka gitwak e weche kaka dongruoge mopogore opogore winjo chwal ne jopiny. Modwa ng'eyo ni to nyaka ne kete MCAs gi e kombe mopogore opogore sani en higa achiel. Gisetiyo machalo nade tijgi ma bende kizungu dendo ni oversight role mowinjo bed ni gitimo. Gin dongruoge mag ma bende giseketo machiegni kata gisechako chwalo ne jopiny e higa achiel nyaka ne ketgi e kombe gi mopogore opogore. Machiegni abo chako kodi king'eyo kamera chakna gi nyingi bodi sani kaka jakom mar jogo ma bende bede bunge la wananchi kaendi. King'iyo Kisumu County kaendi ma wane gi wards 35 man ochung' ne gi kod MCAs mopogore. Nyaka sani en higa achiel nyaka ne ketgi e kombe. Tijgi mar oversight kata tijegi mowinjo ginga ka winjo bed ni dongruoge mopogore chwalo ne jopiny omiyo nokel gimoro ni loch gwenge. Gisetimo machalo nade? Erokamano, an Ali Semira, ajakom bunge la wananchi Central Square. Mokwongo dang' achak gi kwayo ne gavana marwa Higni ber. Wagene kendo wahere. Wakwane Higni ber kuom del malit mosebet godo. Mondo Nyasaye omule gi lwete. Mondo chang mapiyo. Mondo duogi e tich. Aguch Kisumo ochak tedo malong'o. Sani en higa achiel nyaka nyocha wa e yiero. Kisumu osebet katimo maber. Pod otimo maber. MCAs wa bende timo maber. Governor gi deputy ne bende nigi kwe midwar pinyni kendo gitiyo maber, coordination margi beyo. To mak mana ni wadwaro mondo gitim mang'eny pod dwarore Kisumo ka. Wadwaro mondo tich ochak tire ka Nyasaye osemiyo nyang' nyong'o tich Higni ber. Kawuono wawe weche MCAs emwadwa ni call no achiel ka MCAs osetiyo. Ema bire ni MCAs osetiyo tijgi maber nyaka sani. Pok waneno marach nikech wrangles manyalo chungo tich onge. Oversight ma gitimo bende gitimo maber. Pok wawinjo ka gimoro lal ma jopiny go e uwi. Yom mar tich ma pok ochakore sani ma ji ywago. Ten mana ni giywage nikech jatendwa mwahero dende lit. Pod en ok winj maber ahinya mondo duogi e tich mondo tich otire mana kaka jo Kisumo dwaro, jo county dwaro tich otire kamoro amora, obed yor chiemo, obed yor ngima makare, obed yudo pesa ma e lwedo otimre mana kaka jo piny dwaro. Mar Nyasaye gwedhi. Erokamano. Machiegni ni nyalo wacho ang'o bende MCAs osetiyo tijgi nyaka ne ketgi e kom higa achiel sani en. An iluonga no Chang Komanda. An gima ng'eyo ni yiero mane wayiero bang' higni 5 mokalo gi sani, yiero mane wayiero sani. Yiero mane wayiero sani, aneno gik ma opogore. MCAs ok ti. MCAs kodonjo to giwe tijgi monego giti, gidhi chung', gidwaro bunge kendo, to pok otiyo. Jowa mang'eny manodonjo sani kar mondo giti tijegi mano okelogi e wards mondo ging'e ni tich tiyore nade, gin gidhi e kampen oko kendo giwuotho ka gilaro bunge mabiro bang'e ma ok onyal ng'eyo ni biro yudo ng'a. Omiyo an aneno gi kaka giringo, aneno ni MCAs ok ti e yo maber mane oyiernegi. Mano e gima anyalo wacho. Kamano machiegni. An iluonga ni Victor Ogembo, Secretary General ma People's Parliament Kisumu. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono mondo mi wachiw our views kaluwore kaka MCAs osebedo katiyo especially in the county of Kisumu. Kwa maoni yangu aneno ni MCAs gi ok gin up to tax, because eyudo ka once gin gi mentality paro moro ni ka ng'ato osedonjo office to gimong'iyo mar ariyo en ni odwa ni mondo mi omany another term, mondo donje term moro machielo. Koro wiyo wil gi gima nonyise, gima obed elected mondo mi otim. Mokwongo iyudo ka ndara kaka ndechewa manitiere federals monego bed ni MCAs ng'iyo kaka dhi mbele, nikech tijgi en gik moko adek: oversight, o represent, to ontie tije adek motimo. Koro gigie ok wane gitimo gi maber, nikech kata Kisumu kae kidhi kata in our hospitals sub counties, tijgi en go koko mondo mi japiny oyud services maber, especially
yedhe gi kidhi osiptal iyudo ka yedhe osiptal to pese ni onge to wan kata wago koko piny ka to weche ok winjre maber. Koro they are not representing us well even in the bungi kama weche wa onego bed ni chope. Yes, asante. Machiegni? Agoero kamano kabisa gi nyinge ne luonga ni Sospita Obungo Wich. An jasiasa Kisumu ka kendo an bende an jatelo mar Sufuria Revolution Movement. Mar ariyo gi sani endi an chairman mar bunge caucus Kenya mzima. Agenda maduong' ma kawuono wa discuss mar oversight ni en a very important agenda mobiro at the right time ma wantiere weche mag devolution conference. Allow me to say this. Mokwongo kabisa, the role mar MCA in terms of providing the oversight en ni MCA tije maduong' en ng'iyo ni to jopiny prioritize ang'o in terms of projects. Ka jopiny osewacho ni wadwaro ndara ema wamiyo first priority, kata jopiny owacho ni wadwaro ni yath mondo obed e osiptandewa, kata jopiny owacho ni wadwaro ni basari ema mondo omiwa mokwongo. Tij MCA is to check and see to it ni the first priority ma jopiny omicha mokwongo obedo approved in the county assembly kendo kete budget mano mokwongo. Mar ariyo, projects duto te mantiere wards wa mwawuoke MCA ka MCA minor representative of the people, the moment ma project osebedo prioritize kendo osekete a budget, tij MCA is to see to it ni okoninde kitanda gi the governor, but tije en ng'iyo ni ochung on behalf of the people to penjo ni osiptal mano onego bed ni tieko at a cost of kata 5 million kata 2 million kata any other amount of mobedo allocated for that project. Pesa no tigo maber kendo there is value for money. That is the role of the MCA. Mara Dake on the oversight role. Gimomiyo oversight role ok timre maber en ni MCAs watimo gimiluongo ni conflict of interest. MCA otere kucha mondo mi odhi okony jopiny mondo projects otimre maber, but MCA madhi kawo project kaka en ema okawo tender. Kose kawo tender either through proxies kata okawo tender through the company ma mare owuon. Koro ochal gi ondiek moriw gi rombo kamoro achiel, tidwa blame nang'o miyo ondiek ochamo rombo to in ema ikawo rombo miriwo kod ondiek kamoro achiel. Mano e gima timore e counties wa. Projects ok bed implemented to the latter to the satisfaction of the wananchi nikech MCAs olokore gine magi timo tenders, gine magi fuato mondo chul gi pesa, at the same time gine magi duogo gi ywak gi jopiny ni tich ok timre to ne umiyo wa chance, to gin gi wegi magi riwore gi jok ma onego bed ni gikonyowa mondo mi gik moko dhi maber. Omiya propose ni mondo wabed gi proper implementation e counties wa, nyaka MCAs o discharge their functions as stipulated in the constitution. First, gi oversight, nyiso ni gigo koko ka projects ok dhi maber. Mar ariyo, wabed gi gimiluongo ni monitoring and evaluation committee. Monitoring, evaluation and evaluation committees are proposed ni obed structured in the form ni wabed gi the representation of the bunge la wananchi, wabed gi the clergy, that is the church, wabed gi the civil society organizations, wabed gi the local wananchis, madhi bedo ni gimbe gikonyo mondo mi ging'i ni to projects mobedo allocated kendo bed okete budget, pesa no tigo maber ma japiny obedo satisfied ni mane gima onego bed ni timore. To ka tieko kabisa on that, awacho ni devolution ok osetimore kaka the anchors kata the framers of the constitution ne dwaro mondo devolution otimre. Devolution was simply the transfer of power and resources down to our people, the grassroots. But I realize ni kata sani ma wawuoyo kodi ni, our vulnerable pupils kata jowa ma wuok within the communities ma wawuoke are still going minus fees kata bursaries in their schools. People still struggle to get medication in our facilities. Osiptandewa kidhi tido ka yedhe onge, yudo ka onge services mabiro in the form of empowerment for our women. Jomoda gi ng'ol ok bed considered the county governments. Omiyo magi gin gik ma nyaka gibed changed. Wawacho ni kaka duond jopiny, we will always stand on the right side of the law. Kendo wabro wacho ni governors mawa, the executive and the county assemblies must discharge their roles as stipulated in the constitution. Kapokidhi county ma Kisumu kaendi gik miwacho ni MCAs owinjo timgo eki. Ineno ka MCAs osechako tiyo koso pod ginindo e kombe gi mopogore kata tije mowinjo gitimo. I will narrow down to my MCA nikech mane kama goyo kura to an gi ratiro mar wuoyo kanyo. Nitiere gik mathoth kabisa mapok otimore karwa nikech MCA wiyo wil kendo forget about the people. Mokwongo nyocha wago koko ne office nyaka ne yier MCA nyaka sani office nye onge. Odhi okaw kendo office machielo odhi grab ogolo Madam CDA mane ni office, okaw office no to pesa mimiye monego bed nochulo godo office is not there. Mar ariyo, nderni waricho. Mar adek, waonge go hospital nyaka samo wuoyo kodi ni. Mar ang'wen, basari jo ok yudi. Mar abich, MCAs are representative of the people okaw pach jopiny. Omiyo in overall
Katieko to awacho niya, MCAs wa nyaka ging'i ni to role gi maduong' en ang'o. Mokwongo, onego bed ni MCAs nyalo kata mana sponsor motions kata bills in the county assembly. That is in terms of legislation. MCA na poko sponsor kata motion ma support interest ma japiny. MCA na makondele poko sponsor kata motion kata bill in the county assembly of Kisumu ma nyalo support the interest of the people. Omiyo mano is a serious problem. Wawacho ni MCA wa nyako oywa socks malo kong'eni the role mare momiyo wachule pesa. En ni wachule pesa kuro through the taxes mag jopiny ni onego be notiyo ne jopiny, and that is what is expected of him and not any other thing apart from the early campaigns mosachako sani endi. Thank you very much and may God bless you. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro mowuok kuom jodak kaachiel kod jogo mabende chokorega e bunge la wananchi ma Kisumu kaendi ka gitwak ging'iyo ni to jotelo mane gikete kombe osetiyo nade to gin gigo manade mowinjo gitim. Ka gisewinjo kanyo, chal ka gima MCAs ma Kisumu pok ochako tijgi mane oyiernegi ne ka gichalo ni kane gidonje e ofis kata e telo, chal ni gin gisechako ng'iyo yiero ma higa 2027 gino mabende wigi chal ni owil ni to tich mane mowinjo gitim ne jopiny e higni 5 kapok yiero manyien ochopo. Ka kamano kionge penjo mora taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wache wi kaka MCAs osetiyo e higa achiel tok yiero. Sharon an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom chalonwa twak e kaunti ma Kisumu, jopiny oloso makare. Kata kamano penjo mabende Sospito Bungu bende nopenjo kanyo, MCA mari bende osechwalo paro e od bura mano mar county assembly, mano en paro mabinda mika nyakor mgejoang. Millicent Adhiambo agoni erokamano. Kata kamano kapok awinjo pach wendo mabenda ntiere godo kiny makawuono, mano Chris mabenda ntiere godo bende asoma namo kuom ote mabende donja no ka jopiny bende subedo ka penjo kani nango meno ka somo ote sani koresa ote abro somo gima piyo. Atieno Elizabeth wacho ne ore Sharon an kar to pok aneno dongruok mora e gwenge kai. MCA moko gin mana gitugo mana jua gi jopiny to mer emowenegi awuoro loch. Erokamano ahinya kwa chopo obar joji wacho ni piny okuyo bang' higni 10. No development that can be seen in these words. MCAs are just busy with their own things and gima lit sana. Erokamano ahinya. Vitalis Ochieng iwacho ni Sharon an tok higni 10 pod kaneno karod bura mara kotimo gimoro. Kocha iwacho ni kocha koregi MPA mara nyaka MCA koro wakiane gipange nade. Erokamano ahinya. Soma na ote kendo machielo Sophie iwacho ni moko tiyo to moko dich gipongo ofukege. Erokamano ahinya. Ote machielo Leonard Ziek iwacho ni devolution no kel kendo ber. And when it's full of corruption, there's no equality in terms of development. Asom ote mogik nikichangi ote makamagi nyalo bedo mang'eny. Eunice Atieno iwacho ni gisetiyo ne yegi tok ne jopiny. Erokamano ahinya kuom ote maru. Katruaki paro makama Chris isenjo kata mna kaka patch oganda hinya bunge la wananchi kaunti ma Kisumu oloso jopiny bende koko loso. Okane ka japiny oseyie kod MCAs kako osetiyo negi kinde mosekalo. Unyo na pachi bende kutende kod gi paro ma bende jopiny osechwalo. Erokamano Sharon, aparo no MCAs okoso chopo dwaro ma japiny. Japiny be ng'eni iwacho ni yanyo gwang'o yanyo gweno. Ng'ene japiny bende odich gi mar ofuko, japiny be odich gi maigi. Kodhi ka MCA omiyesli kich gima timore Sharon kirango kijende matino gi. Gitiyo ni MCAs gi yod mbui goyo joma penjo matek. Kendo moko goyi nyaka physically. Nikech MCAs tiyo kodgi kochopo sakura kendo MCAs kao kendo bro duogo nyiewi sema ko idhi gon MCA kura nikech en anyuolau. Winjo kata moko chako ramna sero mbulu. Moko sero gino pogre to gima lit Sharon en igon ng'ato kura mokwongo nikech nyiewi mari igone kura nikech jadalau to okigone kura nen gu qualities mege leadership mano miyo dodhi mondo kony ngimani. To iwinjo gima jopiny wacho giduto. MCAs kirango counties gite asobedo ka engage counties maka luogi kata kichako Siaya bidhi nyaka Kisumu bidhi Migori bidhi Homa Bay tido no chik mosolos manyalo loko ngima dhano kanti to tin zaidi chik magiloso gima gisiyo gigoyo assembly gimana gik ma iluongo ni statutory requirement like budget yakakal mane mijo ka gikalo finance bill yakakal ngimega mandatory gik mabiro by automatic nikech gin gi timeline gi tigolo gi ka executive to gimoro ni yudo na MCA for example kin Homa Bay and Migori
nitie gima iluongo ni double taxation ma ng'ato japikipiki iloro nego tol indara ma gimokel gima kaunti chulo onge ndara no to ng'ani samodhi modho mafuta o chulo mafuta tax i petrol station koro ingi ndara marachni podi keto ne tol ndara kaka dakolo highway okale nyaka juogi koro miyo juogi ni ng'eni en gi impact kich odhi kum ng'amo ting'o ni ema biro kaye pesa ne domo samoro ng'ato nyalo penjo ni samoro mane na achiel kuom yore ma bende sirikande mag gwenge yudo godo yuto on source of revenue counties tax nitie one principle ma tax no konego bed impunitive okonego ohinyi kich marariyo okonego watim luongo double taxation kich ka so chulo tax i mafuta kendo why do you charge me ringi ndarani to ndarani mafuta machulo cha emi maintain go ndarani in as a county nitie gimoro miluongo gano onge taxation without representation sami tax mikawo kusuru kuoma ang mitime ndarano mana equation samoro kata mnandere mikawo kata mna usuru makamane doka bugni nitiere mane ndara mana mi atemo wacho manariyo oversight mar MCAs osopodho kirango counties wa nja timo nonro machuok tiyudo no MCAs gi ikelo ji mindiko kod executive kada ganyal mi example Kisumu County Assembly okelo ji board city board mako apply to MCAs in assembly sit to approve to gini check wacho ni jogi kapoko kele assembly nyako bed comparatively source tiyudo no samitero requirement kata budget kisamitero i assembly ma hono tiata wachega no budget nyalo bedo skewed onge shikma kati Kenya 2010 constitution wacho no government cannot timo discrimination maka governor opogo komoro makomiyo jomoko pesa to mano kende nyino dikon budget control office nyino nyaki odoho budget no gol oko koro gima gitemo ringo no governor botimo manen mana watch mar ringo from the truth gima iwinjo ka jo piny wacho no MCAs chik magilos bol lok ngima dhano onge nikech assembly staff ma the past 10 years nondiki to pok ibiro promoted iro na assembly go pongo gwade MCAs go to gin joma ok nyal timo tich midwaro mondo lok ngima dhano ke technical staff go gitimo research koki kila researcher koki medo salary ne nitie kata mana kirango sia nyaka ne ndik ji i devolution onge staff manon ndik i devolution ma onge gwat moso promoted makoro weche mag mibadhi bende chal ka gima kido kata siame wajicha gidi Busia okagidi Uganda gikaw pesa gikaw pesa from executive gitimo gima onge kata sama wen tik matimre wach diko jitich masiaya to assembly oknyal wen kich gin lwet gintie to role mar county government en konyo dhano mondo ngima gi olokre hero kama na inya ngin wadoka yo matin sani benda ngini chakre na MCAs chakire pacho kende higa mar 2013 kakinte MCAs chakre higa mar 2013 no yerge apaga bero yerge higa mar 2022 koro yerge makoro tam gi mar adek bende gisecholo paro mora more county assembly kacha paro makaka in kaka japiny inyalo yudo godo yuto kata mana dongro kok manya korum ga juang yinwa mar mondo me okoyo matin pod wantiere koda MCAs mamoko na korum ga jong ma bende nyawadwa Eriko Wenga nitiere godo dongwa ka yo matin bang'e wabiro duogo wadhi anene gwenge mag Uasin Gishu ikdhi mabor Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo
miyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yani mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nakorom juang machiegni kende okang' machielo ma en okang' mogik ma bende pod wantiere kod twak e chenro mano mar mbaka oromo dakika oseringo 34 tok saa 4 mar okinyi. Wadongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makamato. Kwatieko twak makamanya korom juang okinyi makawuono wamenyo higni 10 mago mag sirikande mag loch gwenge chakre no chaktie pacho kaindi. Okinyi makawuono wang'iyo MCAs ma bende nwa yiere ward kacha kaka gisebedo ka gitiyo. Chris Owala kapok nwakaw yo matin na penjo kanyo kata mna chiel kuom penjo ma bende wendo e kaunti ma Kisumu hospital bungu no penjo. Nitiere kata mna MCAs moko chakre ne gidonji moko ang'eni meta mar adek ma bende koro gitiyo kaka japiny oseyierogi. Onge paro mora mora magisechwalo kata mane county assembly kacha. Ang'o makutimre? MCAs gi kohero joma gitelongi. Ing'en sama ok ihero ng'ato to gik maneno gi mwanya kwa nen kich chien kacha ne nitie paro moro no Joluo mnokelo devolution, Joluo gi mnogore devolution, en adier. But Joluo emak benefit from devolution molo ng'ata ng'ata. Nikech jotelo magiyiero owuok ni gin mag richo molo ng'ata ng'ata. Kiwuotho Kenya ka, kidhi kamoro West Pokot, kama before devolution, ne kinyalo yudo community na mama madwa nyuol cesarean. Ne kinyalo yudo sama weni gisoga atwa mambele Isiolo ne onge gik machal kama gisoga atwa mambele kidhi kaka mega county gisoga atwa kidhi Kisii doctors Joluo man go border gi Kisii thiedhre Kisii to giduto gin counties itemo penjo to kata gik manchi wacho Homa Bay oyo wan go Sogot Kigoto Mill gino no chung to onge MCA manyalo dhi assembly bupenje ente Kigoto mano ketie pesa wani moso ketie mang'eng mbele ni ang'o miyo chung kich penje ilage ma miyo ngima dhano lokre kich ka ketie usuru ka ketie pesa ma dongruok to giro ratiro no rochre ma dongruok kich nitie gimoro waluongo kizungu no right to development ngiso no development ken right nyaka bedno chike ma culturally the county nego promote chike ma miyo wa culture wadhi mategno economically chike ma miyo wa nuang'o bedo malo socially gik ma miyo tudruok bedo motegno
to gigi duto dwaro no county government rango oyo assembly rango nitie gimiluongo ni money bill. Money bill iwacho ni nyaka generate from the executive. Ken bill moro ma kukete chik to pesa mobro dwaro bero malo kodwaro sana bill machal kamano wuok kuom executive. But bill moko dwaro assembly general MCA nyalo wuga motion. Ondo keli floor mondo be discuss mondo ayo lokre bill ay gikone olokre chik matayo county. To ido ni gigi duto MCAs wasani gin tender pronouns. MC wasani gimanyo tender office ma governor moko gimanyo office mar assembly no kich ido ka sama giloso budget cha to iloso budget with the intention no macha adimi Sharon macha adimi Ong'an Chris macha adimi Otieno. Koro budget ni oklose no balance ni walos mondo yath mancha onge hostel cha obedie. Diben mano katimore momiyo ni koro kora mana ka governor samoro kodhi okotiyo ne japiny yo makare ok ginyal nono governor yo makare. Ok ginyal nono governor kit gin part of the problem. Gin magi create problem go. Kata kondik ng'ato ma onge capacity manyalo tiyo maber to ok ginyal penjo nikech simo ng'ano en watgi. So ng'ano gin magi kelo through back door. Gichuno go governor ai kata kirango yocho no CCs ma iluongo ni CCs ma Migepi counties. Gisiko ano kokitimo kama to abro impeach. Kokimi attenda ni department ni abro impeach. Kodo gimi jogi luoro jotije mege serikal luoro makata kitiyo to MCA kanyo tiboka MCA cha bro go recorda. Abro the dala. Okunyal tiyo okunyal tego devolution. Ka MCAs pokodok bong'en tijgi enango bogidok tijgi na kono gilos chike mokwongo chike gi nyaka gibeni kuom jopiny dwaro ma japiny gima nyalo loko ngima ng'ato. Mar ariyo giyudo gitimo oversight. Ging'eno budget. Ng'eno Sharon en gima lich ahinya ne kirango auditor general report higni mosokalo 10. Ing'eno wasokalo higni 10 ma igi audit report. Tiyudo no assembly wa imiyo advance opinion go auditor general. Kanga moro motim oversight osoyudne ne gima kosa turi ene mabadhi luwe koro ene ke ng'ama ono molo riti kare koro mamiyo devolution bedo ngwinkni mamiyo kamone gwadhi ya kram na paro samoro kram na japiny bende okia ting ma bende entiere go de kinde ma bende waseyiero jotelo gi kuom ranyisi MCA ninjo kram na ka MCA ma Imbo East mano Otiato bende da ywak matamre gi nono di bende jopiny bende okia roles chakra governor MCA MP otimango ingin okoni gwa bedo ingin kata CDF motiato wacho no chik onge en gimo time gi wich teko to matter no poni Supreme Court koro ka gitemo ga ingin sama MCs dwaro bedo ward fund odwaga bedo ward fund ma en emo control to do nyaka sane gi ywak mar mondo mi ward funds makamano kete chik gibaro kata kapo kete chik sani take you basari i ward ka MCA okomako lweti. Koro MCAs golo joma dhier gichiwo campaigners gi ema yudo basari. Koro gima gitemo wacho tender ok nyal timo contract i ward kokimi MCA kickback. Either kokimi kickback to kambino mare. Nitie gimoro ma mondo kapo no wadwa tego devolution. Mokwongo jakawa promoting milongo no access to information. Nyakwa mi jopiny yore ma yudo wach ma kaka government timo projects ne. Nyakwa rang nto the public moganda wane bende duonde gin kanye i projects milose what gi miluongo PMC project management committees nyaka ketie chik mar miyo tudruok ma jopiny kech ka iloso project or bende ng'eyo no contractor en ng'a to contractor ni pesa dimi dhi chule to contractor ni ibiro tiyo kuom ndalo marom nade tiketo board no indara kendara ikete indara ka ng'ata makalo runge ndara niloso gu county contractor en ng'ane makidhi internet be google nying ido nying ng'ane to director gin ng'a mano ng'en kopoko ket to poka madhi onge mar ariyo nyakwa ng'en mibadhi bro rocho devolution bro rocho dongruok mar gwenge kunya kwa gore gi mibadhi
Ing'eno wala bende MCAs nyalo paro romo margi mabende na gintiere gode kaunti ma Nairobi. Aparo ni en dwe mar 5 mar higani. MCAs nantiere gi dwaro mopogore opogore madirom apar mabende na gidwaro mar mondo mi piny owacho chwal mar mondo mi giti yoregi e yo makare. Achiel kuom gi en medruok mag osara manyaka sani SRC nosemedo gi siling 10,000 kawuok 144 nyaka 154. Dwaro moro mana gidwaro en mar mondo mi los chik makare. Ni kwana tamalo 20 mar budget miloso e county. Gin bende omigi nikech ni winjo kata mana achiel kuom MCAs mano wenga loso godo. Bende ywak ni pok mano mar omenda. Ing'eni sani giwinjore mana gi governor ne governor miadi. Koro gidwaro ne okete chik ni 20% mano mar budget mar county. Gin bende migi mar mondo mi gichwal godo dongruoge mopogore opogore. Mano nyalo konyo. Sama migi to koro sama gidwano migi kara magi role ma oversight. Oversight ni oteri japiny direct. But even now ntie oversight japiny duol ma oversight directly. But key implement Sharon ede kibo team oversight. Inimi di timo tijino ma wuoyo kod ni MCAs timo tijego. Ntie pesa ma di wards. Onge unit of development mopogre ward. Ward no eka dongruok. To MCAs ema kalo budget. To MCAs go ema contractors. Koro pogro kan kanye. Enan koro grano kete mpogre but ko poge bo kete ne MCA kore ni en ward fund. Dwa bedo kaka MP odwa ndiko ji. Be wadhi yudo single ma devolution. Nikech gima timore kara sani Sharon. Ntie mbaka devolution is under threat. Ini kuonde mang'eny mopogre. Mokwongo en apa ni isebedo ifwambo higni moromo. King'eyo maybe kan wayudo uhuru wa mar 1963 independence. Nwayudo uhuru kod katiba mar Kadu. Mana mapio pio kapa kwa kaunti ma Mombasa. Nwatimo wayudo gine Kadu. To ng'amno wayudo loch nen Kanu. To ni wayudo majimbo. Majimbo no nogobo podho. To sama devolution ni chip joma no ogore devolution ne ko yudo loch. Joma ne oyudo loch ne gin joma onge devolution. So gik matimre gi nyalo mi devolution rochre. To devolution e gima ber gi mogik. Koro nyaka warange kaka watege mondo konyo ganda yo makare. Mamiyo nikech sani kaka aponu counties wago onge e sirikal. To inchi winjo ko wachen shareholders eman go stake. Do ade gbero kama do ywak malich. Ero kama na inyawala. Koko manya kwa mga wareng mapio pio nyaki county mano ma Mombasa. Joja oko amusi ni misawa. Jopiny wachango higni 10. Mano mag sirikande mag loch gwenge. MCAs bende osetiyo negi. Wawinjo na pacho ganda e county ma Mombasa. Aoko. Ero kama na inya awinje maber ko ke county ma Mombasa kuma kawuono bende antiere gi moko kuom jodak mantiere e gweng'ni Mama Jengo be adwa ni to giwacha ni to higni 10 bang' piny owacho kata tend loch mag kor gwenge gin ber mane magineno. Wang'e ni iyiero jotelo mopogore opogore kuond girito gi jok machalo MCAs be gineno kachwalo twak mag jopiny e od bura to tendgi gineno kachal nade. Suda machiegni ka chaka gi nyingi tinyisane ni higni 10 nyaka ne wayud telo mag loch mag kor gwenge ineno ka leadership chal nade. Kuom nyinga iluongo ni Frederick Odhiambo ka Bondo Misambi. Nyaka sani higni 10 osekawo e tend devolution ni. Pok waneno profit mora mora nikech councillors wayiero to giter twak magdwaro. E devolution apa ni public participation nyaka tim koka ter gima wadwaro. To nyaka ne wayier MCA public participation mora mora osetim onge. Sani dhi higni 10 pok waneno kata councillor kaka ne wayiero pok wanene. Emomiyo ok onyal tero gik mwadwaro nikech ok wanene kamano. To kwang'iyo nowach ni MCAs gi magi jok mantiere machiegni ahinya gi japiny. Koro kikoni ok une gik magitimo. Matienda ni ok onego bed ni gibedo koso ini neno nang'o? Ok wane tiende nikech wan mwayiero jotelo marach. Nikech sama gidwaro to gibiro irwa giwuoyo kodwa maber to kwaseyierogi to ok wanere kabisa kamano. Kamano ayude jadak machielo suda kaendi. Chaka gi nyingi tinyisa ni sani endi higni 10 nyaka nwayude loch mag kor gwenge. Ini neno ka jotelo to chutho e kaunti ma Mombasa alwora ma intiere dhi kodi nade. Chak gi nyingi. Anluongo ni Crispin Otieno Odhiambo, awuok Siaya County. Gina ng'iyo ka aneno ka development mar gini ma county ma Mombasa nitie piny ahinya. Kaluwore gi issues ma concern jok mano yiergo. Nikech gik mano yier ni ok giti maber. Kata ka ging'iyo promises man gimiyo ji ok ne ka dhi mbele nikech gimoko bedo stagnated. Gin gitiyo ni yegi lakini gik madokor ka jopiny ok ging'i maber.
koro mane issue mar romo bende ung'i ahinya kuom jok mane yierogi ka bende higni mabiro unyalo tero kama ber kose unyalo gologi oko. Koro sani wamigi time mondo gi improve, mondo giso gitiyo tich maber. Kako gitiyo, ung'e kaka unyalo timo e 5 years mabiro. Erokamano. En ni nuyiero jomoko winjore koso chike mantie maonge malong'o manyalo miyo giti kaka dwarore koso ineno ka midhiero ni kanye? Midhiero konere, jogi ne gin jok mana jo Kenya amina ahinya, jo kaunti amina ahinya, gin jok manyalo tiyo negi maber. Lakini ka ne gisedhi kacha, gineno ka tich mana giromo ne gitimo ne jopiny opogore kaka noyiergi mondo giti gik manotere kuro. Koro mano e problem koro. Koro Kenya sani koro kwa gini jo kaunti Mombasa rombe ni chiwo sani kendo ng'iyo gik ma utimo. Ya. Maka kutimo gigo to nuwinyore. Ke jogi to gin giendelea gigero korgi lakini makonsan jopiny ok ginyal los. Koro kitimo kamano bedu motang' gi gini jok mu select san. Ya. Wayude ng'ato mogik kaendi chakna chaka gi nyingi tinyisa ni into nyaka ne sani endi higni 10 nyaka ne wachak loch mag kor gwenge. Ineno ka jotelo tiyo kaka owinjore to chutho kwang'e kaunti ma Mombasa kae. Chagi nyingi? Nyinga Bella awuoyo kaunti ma Mombasa ka to kaneno ka yani yakia. Ineno ka telo chal nade jok mane oyiero bineno ka gitiyo gitimo gik mane omiyo oyierogi? Telo taneno ka dhi mbele. Mani maisha matek lakini tito gitu lakini boka ahinya. Haya, erokamano ahinya. Sawa. Mana kaka winjo mago mana pach moko kuom jodak mantiere alwora ni Mama Jengo ka gikoni ok gimor ahinya, thoth gina ka wacho ni ok gimor ahinya gitelo kata tich mosebedo ka dhi nyime nyaka ne wachak loch ma kor gwenge mano sani higni 10. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya Jojao kachiel kintiere kaunti ma Mombasa momako dhoga en nyadendi no mabende wacho ni en okia kata ka MCA timo maber kata oyo. Kapok watieko chenro makamanya korom gajuang kwa uke kaunti ma Mombasa adhene kaunti mano ma Uasin Gishu Eriko Wenga na nitiere gi moko kuom MCAs e kaunti mano ma Uasin Gishu ka bende noporo kodgi wach gin bende wawinje pachgi kaluwore kaka gisetiyo ne jopiny ka bende moko kuom gi bende ng'eni noyier chakre higa mar 2013. Wenga kapok watieko chenro inyalo mana bagon watwak. Owenga mana kachiel pod amanyo nyawadwa Eriko Wenga mabende nitiere e kaunti mano ma Uasin Gishu ka bende par ni nyakoram gajuang romo mago mag governors dhi nyime romo mabende nochako chieng' tarik 15 obiro bedo korumo chieng' tarik 19. Owenga keni gisa ni nyalo winja kapo nono ni nyalo winja inyalo mana kawo twak gi kanya ng'eni nitiere moko kuom MCAs mabende isebedo godo kanyo minyalo poro godo wach. Awinji maler ahinya Sharon pod mana kaka wacho wanie lap ma Eldoret Sports Club mano e kachunguro ma Keses e county ma Uasin Gishu kuma kawuono en odiochieng' mar 2 mar chenro mar sidho ayanga telo mar loch gwenge madhi nyime e Thurka. Inyalo paro ma en nyasi mitimo mar 8 tok telo mar loch gwenge koro kawo thuolo ma higni 10 kochakre higa mar 2013. Koro nyaka sani gima dhi mbele en jotelo kaachiel kod delegates ma kuonde maboyo medo donjo ya labni kendo igeno ni sasa kok sani ogai mar Azimio ma kawuono en welo modhiale nyasi ni biro chopo ka mar chiwo twak ni oganda magie sani osemol ka to kwadok komachielo mana kaka nako ni mokwongo ni chutho MCAs ema osebedo ka gin jogo ma otegna ahinya e wach mar loch gwengeni. Koro wan ka kod jotelo ariyo ma ok e kaunti ma Homa Bay kendo abo migi thuolo makende mondo gifulre tae ginyiso to ere kaka gisobedo ka gidhach neno ni to mwandu mag jopiny ahinya mane e bwo gavana tiyo nade e gwenge magi aye machiegni jotelo. Anya chako kodi nacho ni in ng'awa to iwuok e ward mane wabiro e jatelo machielo. Erokamano Eriko Wenga. An iluonga ni Omolo Eric Japi awuok Homa Bay Eastward, Homa Bay County, Homa Bay Town Constituency e kama wuoke. Erokamano. Machiegni. Erokamano Eriko Wenga. An nyinga Popo Lentana, MC represent ward mon Kanyadoto Ndhiwa Sub County e Homa Bay County. Kendo mor chopo e conference mar loch mag gwenge e lweto kaka kawuono kendo wageno ni matis mabowacho bro konyo wa keto mijingo devolution e Kenya ka.
wang'eyo ni ma en nyasi mokwongo mar Devolution Conference kaka jatelo. Iparo ni bende sungo kata nyasi ma kawuono ni bende romo gie sani en gima onego bed ni kaka jo Kenya onego bed ni wamor kod dhialo odiochiengni mar loch gwenge kata mar devolution. Adier mantie loch mar gwenge osekelo dongruok mang'eny e gwenge chak 2013 kawuono. Gweng'a ma Homa Bay County Kanyoto Ward waseno lokruok moko mosekel nikech loch mag gwenge. Ndeni moko mane pok oyaw anene sano oseyaw kuonde mane pige nitie to mag'eny gik mane chon iyomo Nairobi. Koro sani nyayudo kiyiero ja ward MCA yore Homa Bay oringo within one day within daga 40 en Homa Bay osekelo wachno e ofisi Homa Bay madongruok mane dwa kele gweng kanyo osekelo. Koro chutho devolution kata loch mag gwenge osebedo gi a lot of benefit ne gwenge mwantiere. Kata kamano nyaka mana kaka wacho nitiere kuonde moko ma bende waneno ni devolution pok otime kaka idwaro, ma nyorno amor sana kwano ka ker mar Kenya nowacho ni odhi temo kabisa ndalo 60 mondo functions te mano bedo devolved oduog back to the county, which means we expect ni mondo pesa mang'eny koro omedre wi mosekel mondo mi tije mano jo tim gi county matimo gi national government okel mondo bede gwenge ka sani. Migosi Omolo ma ok Homa Bay East aparo ni nyaka sani nitie gima wanya wacho ni to nitie mor mwaneno kaluwore kod loch gwenge ma kawuono isungo kuom thuolo ma higni 10 mosekalo. Erokamano. Aparo ni gima osetimore ne Kenya maber en telo mar loch gwenge, devolution. Nikech iyudo ka chon nyaka ne idhi go chongi ne jatelo mamalo mondo mi mwandu oya malo ka duogo piny. Chon kane ok intiere yo makare gi president to iyudo ka mwandu ne weyi. To loch mar kor gwenge ni higni 10 ma koro oserumo, waseneno ka koro nitiere chik manokel kaluwore gi constitution mar Kenya 2010 174 mawuoyo about tije mag kor gwenge. Iyudo ka chon ne nyaka igo chongi ne ker mantiere, to sani chik koro sire ma nyiso ni kata bed ni ok samoro ne ok udhi maber gi ker to mwandu ma yamal nyaka chop ne kor gwenge. Koro kwa wang'iyo kaka devolution osetiyo kuom higni 10 waseneno lokruok. To gima aneno onego bed ni timore ahinya e telo mar loch gwenge en ni jowa bende onego oyud tiek, onego oyud puonj moromo ni to loch mar kor gwenge ni bende en ang'o. Iyudo ka thoth jowa pok ong'eyo pogo tijno mitimo gi mbunge to gi tijno mitimo koda MCA kata mana koda gavana. Koro iyudo ka nitiere gap moro modong' ni jowa onego puonj mondo ka ng'ato ong'e role ne kaka wan kaka members mag county assembly MCAs. Tijwa maduong' en ni walos chike. Mopogore gi mano, wa represent jowa, wachung' e logi e bunge kucho. Kasto machielo wang'e ni serikal mar county tiyo gi mwandu mar county machal nade. To ang'eyo ni uduto te wuok Homa Bay, to ere kaka kuom thuolo musobede telo, ere kaka uhakikisha kata ung'iyo ni to gini okonyo jopiny, kech sama koro dhano dhialo ndalo kata higni 10 nyaka bed nitie gik minya kwanie. Ere kaka un jotelo moyier ahinya MCAs ung'iyo ni to okonyo jopiny nadi, japiny ma hiye ma piny kwecha? Erokamano. Ineno wan kaka members ma county assembly nyiso ni county assembly kata mwalose budget mwaloso ni en wang'iyo kaka mwandu dhi tie kor gwenge. Tido ni thothne wan wang'iyo mana ni tidhi otemore nade, botemore maber, wa oversight. Onge pesa moket ne MCA kata moket ne telo mar ward ni in ma idhi chungo idhi timo go dongruok. Onge gimoro ni ward development fund. Nyiso ni dongruok moro amora mwatime wardwa nyaka wadhi wawuo koda governor mondo pesa mar dongruok cha moketo mar county bende ward cha obed godo. Koro yudo to ang'enu te wuok Homa Bay, ere ka oversight ne otime maybe ng'iyo maru sana kod executive chalo nang'o, to ere ka maenya samoro temo kaka nya inform kaka utimo oversight yo moro amora? Ok en ng'iyo asach, en wach ni nitiyo kanyakla
because whatever serve Homa Bay County wate koro ni ka pesa obiro from national government waloso budget gi pesa note to wache mama recurrent mama development koro kuma ma development koro mokete mondo jotim ndara tich kaka representative make sure ndara no ngowa otim kendo time gi standards makare Homa Bay County Act mar development ne wacho ni waloso gimoni project management committee matimo gi jogweng watiyo kaka wangwa given the first phase of oversight ma project motim kanyo e kobiro kuom MC ko ticho kaka MCAs and the voice of the assembly ma make sure ni ka no wach no tim dara kit kalwan sa uchiel o make sure no time kaka wach no basically at oversight level apani as assembly Homa Bay wasetemo tijuano e yo makare ma o make sure ni pesa mano bedo budget last year gigo mano tim wach ni the team te at least osetim gi kendo wa goyo kwano kubene governor wa osebedo gi a proper work relationship kendo understand the role mar assembly unjo tema ngowa e management mar county government to tijino watime with a lot of energy a lot of integrity more kapar ka in the last 1 year so watini tigi more motikele county assembly amene county development mose kwal mose na twalink kata mpo kwal sanie 100% of mono unjo team at least nyaka financial year mose kadho 2023 ose timgi kendo moko bedo mbele kendo pesa gitede chul and they'll be finished on time. Kaka jotelo moyier bende nitie obadho mokale seche ma utemo kolo ng'iyo nto ere kaka omenda moncho owachi ni onego bed ni gero kar thieth makama kata paya makama nitie obadho mokale ma samo nyamono utiyo tiju maber kaka jotelo ma jopiny omi thuolo matimo kamano. Chutho assembly tiyo gi committees to committees are not well funded from the national government. And what I'm saying from Homa Bay County, the governor watching you to my the assembly. But what if you're the governor in the future? Okay, to my assembly because I think my assembly, my assembly is taken amzema. Wako giving autonomy, which means Pesamar County government executive, the executive direct from Nairobi. Pesamar County Assembly, be the assembly direct from Nairobi, so that when your budget go, more make sure any oversight on your team without any hindrance. Mawachoni ongesa mawachoni wangi kore ngekaka sani unyiro odwa ngi gik mane wachoni watimo kaka wachoni odwa ndara kaka committee assembly so fonza mandaro odiongi mar pio odiongi mar hospital odiongi to so nyano nka unanda funded ma unyadhi mana kuma dia chiel to water are 40 wards a county mama kanya nje kwacho ni kaka Homa Bay utiyo maber ge governor abro dugo kuomi migosi omolo wasanjo ka mokalo kanyo MCAs temo dhiro mondo omed gi omenda samoro kapo omenda ni bro med lakini ka kigo kwano MCAs tema Homa Bay kata ma pacho kate kuom ranyisi pesa gi kine ka samoro nya mayo thuolo weche mag dongruok ma onego bed ni japiny ma oyiero oyudo nyacho ngawach mar medu osara muso bedo ka udhiro ka MCAs moyiero erokamano iyudo ni pesa mar dongruok kwang'iyo maduong' to madhi e kor gwenge to pod tin ok oromo nyiso ni pesa bende ya malo mabiro e kor gwenge moromo iyudo ka nitiere gik mang'eny monego bed ni watimo kaka ward kaka county to pesa ma ya malo tin kasto kiduogo iyudo recurrent mago pesa michulo jogo matiyo iyudo ni ncha MCAs te odhi Nairobi mondo migi wachgi mar osara olosi iyudo ni MCA pesa moyudo ka nyalo wacho ka en siling 86,000 mano basic salary to kimedo ga allowance to biro 144 pesa ni imiyo mortgage gi kalon iyudo ka ei mortgage ing'adi 39,000 tiya ing'adi 59,000 mar mortgage iyudo ni samoro salary mar MCA kaka an aparo dwe mar achiel na ya gi zero makata siling dwe mar ariyo ayudo ka ya ga 12,000 kende dwe mokalo ayaga 12,000 nikech ing'ade te koro sani ma bende nitiere tax midhi timni chiegni MCA ya maonge gimoro to ng'e ni japiny to samoro kano yieri to oweyo ni pesa nitiere ma intiere godo to gima duong' moloyo en ni noyiere mondo wabed jotelo mar kor gwenge mondo mi wakel dongruok makonyo ji te challenge miyudo kwa bedo go ka jogo ma honorable members en ni expectation mar jopiny e gima imi acho ni gero fuku mare iyudo komi priority ma jo wigi wil ni dongruok makonyo ji te ema onego bed ni wamiyo kipaumbele mondo bi ji te oyud konyruok
Koro an kapacha naneno ni jo onego mi tiegruok mopoto kendo motegno mondo mi wang'e ni gimomiyo wadhi kata kaka jotelo margi en ni dongruok manyalo konyogi kawuono gi kiny watimo. To dongruok samoro yudo ni nyalo mana wuoyo gi donors moko mondo kel, iwuoyo gi executive mondo kel, kata inyalo influence kendo kowuok male national government. Aneno kacho kanyo ni un kaka MCAs utiyo maber gi governor. Samoro tiyo maber ni gi governor nyiso nang'o kech gimwang'eyo ni onego bed ni ka tiju unu tiyo tiju independently ma kapo ni gimodhi marach executive ka to unya bedo gi thuolo mar siemo. Tiyo maber ni sama unya mono yudo thuolo mar timo kaka dwarore ahinya e weche mag oversighting. Erkwan Eric, tiyo maber ok ochuno ni ok timo oversight. Tiyo maber wacho ni governor consult. Koro wa agree on development things what timo before otimgi. Wa agree iluongo ni outside the media. Mok ni ketelela. Then ako the implementation unwanka onge ng'ama kadho ne wadgi. To gimo wacho mondo assemblies of independence ngisanie, for example, Governor Wanga nyalo wacho ni ooro pesa mar assembly on time. In the past, kata Machakos County, nyalo mane Machakos Governor Alfred Mutua, yuara gi county assembly. No dego gi salary mar jo MCAs dweche aboro. Kako ooro pesa mar assembly. To mana mwadwa ni Governor Wanga sani ber. To what if Governor biro next, nyabiro Governor Marach? Mwadwa ni assembly obed gi autonomy, mondo bed able to do the budget very well without interference or support from the executive. Then secondly, watch ma Jacobo wacho kuom salaries make MCAs. MCAs kina adieri remuneration mar MCAs anie and below the pay grade. Ki compare kata gi county executive committee members ma we oversight ma we employ. Kechuan mondeko gi teach. So you find ngamondeko teach chamo pesa almost 3 times more than pesa mari kata job group mares as 3 times more than 3 grades more than a job group. Kore momi waneno kaka MCAs Kenya mzima ni mondo the government, the SRC, or look into the remuneration package momi members of county assembly mondo meet their requirement magitimo mar oversight counties. Okinya oversight ng'ato makidhire onyalo odono mi full mamtoka odono ng'eni lunch while e oversight to in mane mi tich odono oversight ng'ama at least kidhire to ijalo ng'iewo lunch equal machal kode. Ko mane gima waneno kaka MCAs Kenya mzima mondo wa improve for the next generations of MCAs. Ibeni kero MCA first and teach mom appreciate. Secondly, teach mo kiti mar oversight. Inya time mok hindrance. Okni yonge pesa fuel. Kitanga MCAs tot MCAs mobilo kai. Moko ngara pesa fuel mari mo gari mono bikai. Na uto matatu. In MCAs ani kedo matatu ibino kai tangi moma is making sense. Onge at all. So MCAs do want remunerated according to the job grade mar joma gi oversight kaka CCs gi chief officers. Koro itama wacho ni samoro dipeno osara ma wacho ni imiu matin ni kod koso that kiti ma osebedo kudhiro mondo ubed kod ma konyo tiyo tijo mapiny kaka achiel kuom dhiro ma mono utimo oversight maber kech ong'e ni sama ni manyo kom to ni ng'eyo gima kaka kanyo chal. Yes. Nang' miyo koro kisoyudo kom to itemo lokri mondo koro omiyi mang'eny mondo koro ka itim tiji mani dwaro mani ng'e ka chal mokwongo. Mheshimiwa Omolo. Ineno thothne kwadhi kacha to wadhi gi paro mar dongruok. To sama wadhi gi paro mar dongruok ne wa expect ni jowa bende oket focus gi dongruok. Tiro ni wan MCA kosedhi kacha expectation mar jopiny samoro mondo mi gony gi bedo malo moingo gima noteri ni tem. Koro iyudo ni 144 cha moseng'ad nyaka loan midonge samoro 10,000 kata nono ema bende MCA ne makaliel moro nitiere kor gweng' ene midhire. Arambe moro nitiere kor gweng' ene kaka wang' ni e arambe moka e dwe mar 8 ni e dwe mar 9 ni dwe mar 8 ni kende an kaka MCA ne an gi invitation cards 51 ma nyithindo madhi university. Kaka di kony idhi mano ni timri nade. Oye mana kanyo watieko kodi inyacha ngono kapok watieko. Aparo ni mondo mi division T jopiny need to be informed about roles make MCA, role make MP mar governor mar senator mondo mi kila ng'ato ong'e ng'ama onyo penjo what otherwise matimo moko watimo out of our own pocket
for the love of jopiny, ikonyo ng'ato the school, ikonyo ng'ato timo the hospital, ikonyo ng'ato solve problems ne. Koro wan obo kaka MCAs obo bedo mstari mbele mar make sure ni igni apar gi celebrate evolution to igno biro go make sure ni work for now and for the future. Erokamano nyaka Ramogi, mago ne gin ariyo kuom MCAs ma oke county ma Homa Bay mane watwa kodo lap ma Eldoret Sports Club ka odiochieng' mar ariyo ma odhi nyime kod celebrate kata sidha yanga chenro kata nyasi mar devolution madhi nyime e pacho ka koke county ma Uasin Gishu achiel kachiel nyaka Nairobi. An Eric Owenga. Ainya Eric Owenga kuom bagoti wake county mano ma Uasin Gishu. Eric Owenga na loso gi Popo Lentana ma en MCA ma Kanyadoto kanyakla kod Eric Omolo ma en MCA ma Homa Bay East. Student reka gi Chris Owala. Chris Owala nikech kinde oserengo, sa oserengo. Wachni mogik. Wachni mogik en awinjo MCAs go. An gima da penjo gin. Jo piny nyalo lalango ka county assembly ober dissolve onge in the framework man devolution. Gima gitemo wacho go ngiso tijgi gionge value maginyalo kelo devolution. And ka tie kod awacho no tie gi kariyo ma enemies of devolution. Achiel en corruption, mibadhi. Ariyo en lack of effective public participation. Number 3 en MCAs. MCAs gi the problem ma koponwa inyalo deal go ma paro moving forward aberie kakoro wabedo kod gi one on one kech gik magitemo wacho go ntie kuonde mang'eyo magisot kose kata Kanyadoto kanyo climate change problem ntie Homa Bay gilose kaginyal lose kech kata projects mang'eny mostall iwodgi to gin contractors o joma timo tije go gin jogi koro girocho ngima wa dhano girocho devolution to devolution e gima berie mogik history ma Kenya. Erokamano ahinya. Kinde machielo biro bedo gi MCAs ma kamage studio ka Chris Owala. Erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Nyaka rom ga jwang' mono waloso bende gi Chris Owala ma bende director mano mar Community Initiative Action Group Kenya. Nwaporo kode wachi bende waguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa emani sa oseng'ado wa dakika na boro tok sa bich gi kanye makelo wa igiko mar chenro mar mbaka oromo. Elo jowete wa bende nochako chenro makamasa pagari marukinyi Cleophas Luoch gi Joyce Duor Urichuru Masani. Nyinga Sharon Ngao warad kendo odiochieng' makinyi sa en chakre sa pagari marukinyi nyaka sa bich mar onyango. Ikni mabor.